gwenge counties mopogore opogore to podi wadhi mbele kod mbaka makama kaka pile bedo ka wachualo ni jofwambo magwa bro bedo ka loso kodi e county mopogore opogore kimedo chualo nwa ote mari kokalo yero waduto te mag tudruok mar mondo mi in bende nyiswa ni to county ma iwuoke bende governor mari osetiyo e yo makare maneno ni dongruok ochopo ne jopiny e yo maber ka wadhi mbele kotwak marwa dago mar mondo mi aduok kuomi mheshimiwa uwinjo kanyo ka iano wacho ni nachiel kuom jogo ma bedo e county assembly kacha kendo initiere kamiti mibete kaka MCA Mogwela mano e Odbuch county mano ma Homa Bay kata kamano ka wang'iyo resources mopogore opogore montiere godo e counties magwa bende nyaka sani be itiyo kodgi e yo makare mwanyalo wacho ni itiyo godo e yo makare kachiel kod report mano golo diche manyoro makoro wacho ni counties moko ok keto omenda mathoth e dongruok matiende ni weche go mag chulo sara emomi maino to dongruok mane wach ni winjo be ni chopo ne jopiny cha ok chop ne japiny e yo makare augo kamano Joyce anyalo yie ni pod omenda ma chwalo mosebedo kwa chwalo kata ne county government kata ne dongruok pod ok ochopo e kiwango mowinjore ochope nikech ing'eyo ni nitiere percentage monego bed ni dhie dongruok e ikomenda ka ikomenda to bende nitiere bende percentage ma pesa michulo jotich sirkal ok onego bed ni gikadho to atamalo moro ma mano ni e chik to yiena mondo awachi bende ni giwinjo gima ne Omera ka owacho ni ang'o momiyo devolution nobiro mondo jopiny obed machiegni gi sirkal to kana chako wuoyo napimo ni lek manyalo bed ni jaduong' Raila Amolo ni godo nikech iyudo ka sirkal nitiere matiyo Joyce to ogandini te ma Kenya chulo osuru to iyudo ni mondo mi ginwang' dongruok kaka owinjore giyudi ne tamore inwang' koganda moro emane thothne nwang'o dongruok kapo ni wuodgi obedo president koro ne en ni mondo mi wakel sirkal machiegni makata mana communities moko mathindo ma samoro gionge gi numbers manyalo konyogi mondo mi gibede kom mamalo mar president cha gin bende chiko ritgi mar ni inyalo kel sirkal butgi machiegni to bende weche mag dongruok inyalo chwal mondo bi butgi machiegni to Omera Mabatha koni ni nowacho ni mondo mi bende wang'e ni to bende county government osetiyo ok dwa pim gi te maromre to dwa pim ng'ato ka ng'ato gi lochne Joyce king'iyo bang 2022 katiyo gi Homa Bay county kaka example kipimo sirkal mobedo e county government ma Homa Bay mano kuom ranyisi e higni 10 mokalo Joyce to kod sirkand Gladys Atieno Nyasuna Wanga makoro osebedo higni 3 gi nus nitiere pogruok nitiere maduong' kata obedo ni pok ochopo e kiwango ma japiny nyalo dwaro e gik mopogore go te en adieri ni pogruok moro to nitie maduong' kibiro ing'iyo weche mag thieth kibiro e weche mag barabara kibiro e weche mag ECD kata weche mag somo kae ibiro yudo ni e higni 10 maweti obede governor Homa Bay katiyo gi Homa Bay kaka ranyisi ne waonge gi gimiluongo ni things to swim governor gi leadership mare mano governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga o introduce gimoro miluongo kanyo ni things to swim things to swim Joyce en program makao nyathi mariek tok nyal en program ma governor kao nyathini ti ichulo ne school fee mar higni 4 mutieke high school ma dhi kode mo join university mutie kendo higni 4 e university to kata kotimo law kodhi mbele to pod nitie program under somo kanyo matere motimnade mutieki ibiro yudo ni under somo kanyo
Awinjo ka nyamera wacho ni nitie gimoro ni Ondoa Kaunda. Mabe openjore ni osebedo kuom higni mathoth, ang'o momiyo sani mokele to devolution osebedo kuom higni 13. Iwinjo komera wacho ni wabiro pimo sirikal kaluwore gi CEO matiyo e ndalono. Nikech the accounting officer mar county government and governor ene ng'ama jopiny en trust gi sirikandno. Gimoro amora madhi maber kata matimore marach ene ma jopiny siemo wang'e. Kar Ondoa Kaunda kanyo program mar ECD governor mara machon mawete e higni 10 mobede governor go ogero ECD classrooms 23 kende. To wan gi wards 40 Homa Bay. Nyiso ni nitiere wards moko ma e higni 10 nokonong'o thuolo mar nwang'o Ondoa Kaunda kata achiel. Governor kodonjo e ikomenda adek koro higni 4 koro. Osegero ECD classrooms 604 mosegero. Anda somo kanyo governor nyo wan gi basari mosebedo kwa chiwo. Manyo chunge mana matin kalore gi control of budget nyone gi some queries moko ewi basari. But kata kamano nyo wamiyo nyithindo karibu nyithindo 800 ward ka ward. Mane wamiyo siling 5,000 e wards 40 Homa Bay. Mamagi gin gigo mane negin tiere kendo pesa gi ne biro to jopiny nok yud gi higni 10 kata e tielo mokwongo mar devolution. Omiyo na yie kode ni gini bende nyaka wang'i jatelo ka jatelo. Nikech mondo wang'e ni to bende wago kan kako ganda kisiasa yore mag dongruok. Wang'iyo niya ni to kanyo bwana cha otiyo kata kanya ugo tiyo higni 10 mokalo. Wapime ni to jatelo mo go sani makoro osetiyo higni machalo kamagi. Ang'o gini manoyudo kodonje loch. Tang'o gini makoro kelo e thuolo mosebedegi. Ang'eyo ni weche machalo mag dongruok Joyce ok gin gik manyalo rumo te. Ok nyal tem gi tedichiel. But anadwa wacho ni county government kama ae matiye nitiere okang' mosegoyo kako ganda. Uwinjore mana mondo mi waket maino, mondo mi watim adjustments kuonde ma pod dwaro mijing'o kata maino. An anyalo wacho ni kibiro kata mana weche mag barabara. Nitiere lokruok. There's something happening. Nitiere gima timore. Gima nitie niya